Team mar Uganda obedo joloch bang' lo team mar Kenya e tuke mag T20 cricket mane okelo kanyakla timbe mawuok e pinje ang'wen e alap ma Nairobi Gymkhana Grounds. Uganda noloyo Kenya gi points 6 ka Kenya emane ochako tukegi kendo keto ng'wech 80. Kata kamano Uganda mane ni kod lony noloko tugo bang' yudo points 4 mong'ere kaka wickets. Mane en loch mar adek ne team mar Uganda e kindgi kod Kenya. Janet Mbabazi noyir kaka jatugo masulwe tukegi bang' loyo points 10. Tanzania notieko thuolo mar adek bang' loyo team mar Qatar gi ng'wech. That is a bowler. Well, we were so hungry about winning because, one, we were mindful about our rankings. At the moment, when we came for the tournament, we were ranked at 21. So we're looking forward to getting above the rankings. And that was our aim. That's why the girls were so, they were so hungry for the win.